but kana chako wuoyo na wacho ni ober to wan nikech kiweyo kata kunyo mula iwinjo ka jomoko wa kuonde moko e migewo mopogore opogore pod achunga ka wacho ni kata wan representative mag mines nikech sani wan gi representative up to the national level. In fact wan gi ofis maduong' Machakos Road ka omiwa gi jo ministry of mines manyiso ni pacho winjo bed ni bedo to kopo ni ok ni pesa ni dhi bedo mar jokuny mula kende to pachgi mana ka constitution ma Kenya kiloso tikawo pach ng'ato ang'ata. Atamora wach ni pesa ni mondo kik bed ni en lwet politicians. Tatamora bed kik obed jomoko ma samoro kata ne rais ema moyiero. Kichonye rais nyalo amo to yiero ng'ama ohero samoro odwa chulo ng'ama ne reward ng'ama no ochung' kode kisiasa. Ka e kuma wadware checks and balances whereby kopo ni gimoro nitie to kata kopo ni wawacho ni gini pesa ni wadwa review go quarterly to ngi quarterly ni after 4 months wasechoko pesa di to ere kaka pesa ni dhi tim. Ang'o miya wuoyo kama waseneno gine bodies mosebedo form pachalo kama wan gi NHIF ing'eyo moko kalero madhi into this gik mane timore wan gi NHIF nyaka the current sanyo iwinjo ka ji oe koko to ma is a case Kenya ka is a case ma ka ng'ato se igo koko kawuono to kinyi winjo ne ochuog migawo moro itimo uchunguzi pok wawinjo kuma gidhi maiwari ni kopo ni gini waweya aweya ni koro jogi wadwa weyo ni nyaka chieng' moro koro ni bodi ni dhi tagi to samoro wabiro enda ni samoro kwani kuma pesa wani otiyo. Number 2 nitie chik moro Kenya kan samoro kata ka ng'ato tiyo gi pesa marach kose mi ng'ato telo tirite nyaka chieng' moro tim nade owuog e ofis inyalo chusi makati neno ka pesa jo piny ming'e ang'e ni pesa nyo kaw kuom ng'ama ja piny modhier moa kunyo mula piny kocha tiyudo ka ikawe to ni koro mondo tim ka action immediately ng'ane aneno ka Saron tugo gi pesa wani to niriti ka chiemo e sirikal kokiti ni maki ma gimo miyo kopo ni waketo pesa ni nikech sirikal golo tiyo gi pesa mang'eny wanyalo end up ni pesa no pogi motiyo unudwa no tagi ng'a awan wadwa ne mondo tae gi jok ma kata kopo ni ok gin appointees mag rais fine rais nyalo nigi power nikech en gine mang'eny but body ma nyalo bedo ni nyalo duoko jopiny kopo no piny ni ere pesa wakefa ere pesa ma nyotiyo nyotiyo machalo kama to kiok we ni otiko nyaka igini ang'wen abich ka tieko gi wachno in mining act makungo gwecha ni kama kana chako kod mining act ni en national government pod pok obedo devolve to ka miyudo ka nitie sheria mawacho ni 70% ujubende dhi ne national government 20% ujubende dhi ne county and 10% dhi ne community. Ma is a case ma nyaka sani mowueni chike gi pok obedo implemented no wach ga to implementation ma chike gi yudo ka samoro pesa ni it's lying somewhere wakia ni kopo ni ok obedo kama nyaka the 10 years to come pesa gi awari ni pesa ibiro yudo ka samoro kuma nojubende gi dhianja gisetiyo moko ng'ene gitiyo nang'o so we want accountability, we want checks and balances. Nigi chutho omenda ni nego bed ni konyo oganda nyakorom ga juang kata mana gi oganda babiro e kinde babiro. Takeni Steve nikichina chiel kuom jogo kuma bende nitiere e kembe mago mag cooperatives e county ma Migori motelo juka no nyisa kanyo ni Migori untiere gi machiegni cooperatives madirom 39 maru mungere kaka Copper Hill Mining Cooperative ma bende nitiere Makaldane. Samoro nyalo nasumo nwa paro nyaka gisani nikech omenda makama iwacho ni aguch kungo mano mar Kenya ogeto chiero uchumi chulo gope ma bende samoro nuro piny Kenya kanyakla kod dongruok e kind mamoko e kaunti ma Migori Makalda kanyo kuma bende untiere ohala mano mar Goldi bende motelo kana kaka Ojuka na wacho ni samoro